chopo wang' sa to wang'eni weche mag jopiny miloso bende waduoko erokamano wang'eni mane gima lakini nitie wach moro ma nyaka iwacha wache matin. eh. Nitie wach moro ma bende aseneno ka chando jowa kabisa gin weche mag ndiko e weche ishaka to wasewinjo ywakno kendo waseneno ka jodalawa nigi ng'ur moko matin ma bende ng'urgo gin ng'ur mabeyo. To gima timre kae ni nyocha kane indiko ji to SHA nomi order gi court ni mondo gindik jok mane ni kanyo, jok mane ni e NHIF koa chon. To kakoro court nosewacho kam kendo Okiya Mtata ema nodhi court to gi employee jok mane ondik kanyo machon. Koro yudo ka jowa ne onge kanyo koa chon. To court to sewacho ni kiki indik ng'at moro moa oko ma bende wasetemo kabisa mondo wadhir mondo wane kaka ipango gini. To koro ing'eni Kenya ka be joero court be wacho kama wan be wadwan mondo wadhi mbele. Koro kanye ma watemo pango lakini kik jibed gi wasiwasi moro amora. An wuod Oluga kendo ang'eyo kama wae, aparo ni ung'eya maber kana ai union. Wiya ok nya wil gi jowa. Erokamano ahinya daktari. Mani kama wabro duongi kendo mondo wabed go mbaka. Dr. Uma Oluga jagoro mar migawo mar thieth, waduoko ni erokamano kuom Erokamano Trevor. Mane kama chenro mar duol watimo mos ahinya wabro duoke